Jakoromo ke waseduogo yweyo bedo wasetieko ka korwane okang' mogik ka wantie kara kane wachungo twak madhi nyime e kaunti ma Migori. Wadhi kaunti ma Migori mondo wawinj ne ywak mar jopur e kaunti ma Migori. Jokma piny machielo omiyo sirikal obiro kod machiegni iko kuma nitie ma ok nyalo wan wawegi, to sirikal matimo nade ema nyalo nyalonwa. Sirikal onego konywa pogi keto iko makare na kaka ipinja makare pod onge, to wayogi mondo giketnwa chikruok iko makare gikony jopiny, nikech mano omiyo gintiere to wan jopiny, wan jogegi. Sama koro un gi paro mar mondo miu pi emo ywago mondo chope blok mar Makalda Kanyarwanda, jisebedo ka ywago weche mag kothe, ikruok mane ma untiere godo ko miu thuolo, nikech ywaro osebedo ni puodho nitie to joma puro tin nikech ywak ni onge kothe gik mamoko. Un gi ikruok mane ka omiu pi Makalda Kanyarwanda e bwo irrigation scheme ni? Tayare nitie groups mopogore opogore mag pur kendo giikore. Kothe gibiro yudo through groups go kaka idwarore. Nitie ikruok nikech nitie grube mag pur. Mano is the major arrangement mantiere. Nitie ikruok mag jopur mantiere man tayari mondo mi gidong konyruok kuom sirikal. Kamano heringa machielo atieko. Adwani wachna ne ywak mane muchwalo e apis mar jo National Irrigation Authority okinyi ma kawuono, dwaro maru en mane? Erokamano, dwaro marwa en pi, mondo wayud pi mondo wane kaka wanyalo chako pur, nikech pi nosebiro to e block 7 gi block 6 to gi block 8 to pok obire. Koro wahinyore wan kaka example, pigno ema nyalo miyo wayud kaka wanyalo chiemo, nikech piny sani osebiro matek maonge kaka wanyalo yudo kaka wanyalo konyore. To apart from mano, wanyalo yudo mana pigno ema mondo wanyalo yudo kaka nyalo pidho go kata gik matindo tindo mondo giyud kaka ginyalo duogo e ot godhiambo. Example, ka pigno biro mopur kata chiemo machalo kaka mchele go, wanyalo yudo kaka wan bora kaka wanyalo supply gi kwatero gi kuma inyalo din gie. Mano e ywak maduong' ni wadwaro pi mondo wayud kaka wanyalo konyore go. Loa Kuja irrigation scheme nochakre higa 2011. En higi malo 10 e kukelo ywakuka. Ndalo modong' gi ang'o mosebedo momiyo pok kendo kelo ywaku mondo miu pi e kar puni ma Makalda? Nyocha wasabedo kwarito nikech gigi nosapim gi malope nosachiw. Wasabedo kwarito mondo mi wayud pi kata mondo wayud achiel ariyo adek kuom sirikal, nikech wan wasagolo gimoro amora mondo mi wayud kaka wanyalo konyore. To warito mo waneno kotamore, emomiyo wachopo kaka wuono mondo mi wayud kaka inyalo miwa pi mondo wane kaka wanyalo chako pur. Ogik waneno kuwuoyo gi manager mar irrigation scheme. En ang'o mokono ma bende ka otende kod ywak maru mondo ternu pi e gwenge mag Makalda Kanyarwanda mondo uchak pur? Gimokono wa maduong', okono ni watimo maber kuom chopo ka, kendo weche mwawacho nego wamiye ndalo 3 kende mondo mi okelnwa result maber mwago ka jotelo malo kuro kuom sirikal. Kamano. Kinyalo winjo mano moko kuom jodagwego mag Makalda Kanyarwanda mabende ne ochopo e apis mar National Irrigation Authority ka ywak mar gima duong' en ni gidwaro ni mondo chenro mar Kuja Irrigation Scheme mabende koro onego bed ni timo e lach mar puodho malomo eka 1019 koro ochop ne gwego mag Makalda Kanyarwanda. Kaka natemo wacho mokalo en ni irrigation scheme ni mar Lower Kuja en mano mako gwenge mathoth, ma gwengegi oting'o blocks mathoth. Achiel kuom gi magi wani nyaka sani koro pok chenro ni odhi nyime en block mar 5, block mar 6, blok mar 7 kaachiel kod blok mar 8. Magi dwani mondo chenro ni mar pi makani ochope gwengego mondo gin kaka jodak mabende nosechiwo nyaka lopegi mondo chenro mar pur dhi nyime. Koro migi thuolo mondo koro gichak pur. Kabende nyaka sani wayudo ni to apisas mag National Irrigation Scheme gintie kod paro mane mar chopo dwaro mag oganda mane chenro ni mar pur koro chopo e gwego mag Makalda Kanyarwanda machiel kuom gwengego mar irrigation scheme ni onego bene chope. Erokamano. No Juma ka iwuok kacha kaunti ma Migori ikende bago twak e yo makare gi jokanyo, ageno ni ywak margi